Ramogi TV, Nairobi. Jalup jatend piny Kenya Gachagua wacho ni piny owacho ni kod chenro mar timo lokruok e chenro mag obila ma pacho ka endi kaka yor rido lwenj kedo kod ohand kuong maok opuodhi e pacho ka kosingo ni jo alago ni onge kuma gibiro renge magidhiye kendo ok gibibuodho lwet piny owacho. Gachagua ne wuoye kinde manotimo limbe e ostal ma Avenue e kaunti ma Kiambu kama nolimie jatend obila ma Juja men John Misoi manochuo gi asere gi weg kuonde uso kuong chieng Jumapil e kinde mane gitemo timo apedha e gwenge ma Juja. Lidio Keyo miwa ler mar wachni. Kedo gi ohand kuong ma ok opuodhi osebedo kadhi mbele pacho ka kuom ndalo bura ka jalup jatend piny Kenya Gachagua koro singo rido lweny ni e konde duto ma pacho ka. This war must be won and there is no stopping until this menace is eradicated. It may take 1 year, it may take 2 years, it may take 3 years. I want to confirm for the term President William Ruto and I are in office, this is a continuous fight. And there will be no drinking during the day. Let people go and work. Let the bars open at 5. Those who want to sell good alcohol can sell up to 11. From there, people can go and sleep so that they can wake up sober the following day. Gachagua golo siem mager ne jo hala ma kuong ma ok opuodhi kowacho ni onge kama gibiro ringo gidhi ka olero ne piny owacho ni kod chenro marido chenro mag obila ma pacho ka kaka yor jiwo lwenj kedo kod kuong ma ok opuodhi. And I want to assure our officers that the Presidential Task Force on Police Reforms was presented to the President. The recommendations were accepted and they are being worked out. And from July 1, their terms of service will be reviewed by 40% progressively in 3 years. Again, we are looking at insurance for our police officers who get injured in the line of duty. Again, those who lose their lives in the course of duty, we are having a package that will take care of their families so that they don't suffer. Gachagua ne uwe kinde manotimo limbe hospital ma Avenue e sub-county ma Juja e county ma Kiambu kama ne odhi lime jatend obila ma Juja Peter Karanja manyocha oyudo hinyruok chieng Jumapil kinde manoriko gitimo pedha ne kuong ma ok opuodhi. What we have seen in Juja is an attempt by criminals to attack police officers so that they can give up on this exercise. I want to assure them and assure the people of Kenya that this has just strengthened our resolve to fight. Weg kuonde uso kuongo e gweng magoshororo no chue gi asere e chonge kanyaka sani laktar mar osiptal no yango ni ngimane ni kama ber kendo odhi mbele gi yudo thieth. The nature of the injury was an arrow that was shot through the knee, the left knee. So the arrow was almost halfway through inside. You can actually see it very clearly on the x-ray. So the surgery had to be a little bit invasive because you couldn't explore the whole part. And there's something called a patella, which is a small bone right at the knee. It had also been torn. So the Dr. Chege, the orthopedic surgeon, had to go in, explore, repair the patella, and also just remove the arrow as well. He's very well. He's happy. He's actually talking. He's feeding well. He's back to his normal feeds. So he's recuperating very well. Achich maitudo gi hinyruok mar Peter Karanja no dine otesendo obila ma Juja kuom ndalo apar mar chiwo thuolo ne obila mondo mi omed dhi mbele gi timo nonro mathoth. Matimore ka komachielo e kaunti ma Kakamega achije 27 manyocha omaki chieng' Ngeso ka itudo gi monjo tesendo obila ma Koyonzo kendo okelo kethruok nochwali e Doma Mumias kama jotim nonro nokwa mondo omigi thuolo gi med timo nonro e wi burano. Ka burano ibiro winj tarik 17 dwene. Achije go nyocha omonjo tesendo obila no kangur e wi rochruok mar arita. The prosecution was not ready to read out the charge sheet. They have told the court that they are doing more investigations, and they requested that the plea be deferred to a future date. So we are not opposing the application because they allowed us to plead for the leaders of the accused persons on bail. No wegi thuolo gi rambun mar $20,000 kata omenda ma achieng' maromo $5,000 moro ka moro. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Ogai mar obila